Oimore nyakora mugiajuang kamora mora maintiere machiegni neno weche manyien mag oimore mwaiko ni Ramogi TV e lak sechegi weche mwakeloni mawuoka kata weche matimore e sirikal mamalo kaachiel kod weche matimore e sirikal mar loch gwenge kata e counties magwa duto inyalo bedo kod geno ni biro bedo kinenogi achiel kachiel e weche manyien mag oimore. To mokwongo yud thuond weche mawamiyo pek. Jalup jagoro maduong' mar KMPDU Dennis Miskela en achiel kuom jokanyo ma ogwel e aput mar rango chenro mag jotije mag sirikal e migawo mar thietha. Riwruok mar okinde LSK owacho ni keto aput mar nono gope mag sirikal en ataro mar chik ka bende gitamre ni onge okil margi mabiro bedo e apudno. Inasemekana kwamba katika harambee corruption zinaingia hapo, mambo mengi yanaingia hapo, na kwa sababu rais amesema leo kwamba kuna harambee. Si hakuna harambee, simeisha hivyo. Jod bura koro wacho ni en fungruok ofukgi tok jatend piny kumo jotij sirikal kuom choko e solro kata harambee moramora. Nyakwara mugiajuang mago kaachiel kod mamoko mathoth arwakni machiegni yie mar mondo mi bed kodwa nyaka igiko mar weche manyien mag oimore. Nyinga Joyce Oduor, jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Inyalo chwalonwa ote kata paro moramora kokale weche manyien mag oimore otieno makawuono kokale namba mar ote machuok 236000 kaka pile mbui marwa mar Facebook. Bendi biro yudo achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV, YouTube kaachiel kod Citizen Digital. Bendi nyalo neno weche makamagi achiel kachiel. Kawachako en ni midhiero podi medo luwo jatend piny William Ruto bang' riwruok mar okinde LSK kwedo kang' mar chugo aput moyiedhi mar nono gope mag sirikal. LSK wacho ni nono gope mag sirikal mamalo kod mag counties en tij janon buge maduong' mar sirikal kata auditor general. Jonon weche mag siasa bende oketo kiawa e wi chenro mag jatend piny mag duoko piny omenda ma sirikal tiyogo e chulo jotiche mage osara kaachiel gi tayo tijene. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, jonon siasa kod telo wacho ni yo maber en duoko piny kwand jotend migepe nyaka 14 kaachiel gi dino rode mag kwalo pes jopiny. Motelo ne twak kod rowere mag Gen Z e mbui mar tudruok mar X-Space, jatend piny William Ruto ne opedho moko kuom okenge mag duoko piny omenda ma sirikal tiyogo e chulo osara kod tayo chenro mage. Moko kuom okengego ne gin ketho bad migepe 47 matimo tije machalre. 47 state corporations with overlapping and duplicating functions will be dissolved, resulting in the elimination of their operational and maintenance costs, and their functions will be integrated into the respective line ministries. Staff currently employed by the affected corporations will be transferred to ministries and other state agencies within government. Professor Maxwell Miawa kata kamano wacho ni yo maber mar duoko piny omenda ma sirikal tiyogo e chulo jotich mage osara en duoko piny kwan mag jotend migepe ma ema muonyo omenda makore lach ma ok bad migepe. Ker maduong' Ruto duoko jopiny mokwongo gima onego tim oduok duond migepe piny koa 21 magibedo 14 mondo minister ka minister obed gi tije kong'ero yiere gi jopiny kendo tiyo ne jopiny e yo makare kendo yo madwarore. Nikech gima duong' ni migawo ka migawo, ministry ka ministry nigi budget ne. Ka gin 24 gikawo pesa mang'eny moloyo, to ka gin 14 gibiro kawo pesa matin. Nikech kata msara ma jogi chamo ibiro no office minister kanyo minister kende kata mana jagoro mongirore chamo $1 million. Kowuotho kodhi e pinje maoko kodhi timo tije mondike iyudo lijing achiel ichule kata 100,000. Mang'ise ni sirikal ketho pesa mang'eny e weche manono kabisa. Le mar jatend piny bende ne olwar ne apisi mar min od jatend piny, min od jalup jatend piny kaachiel kod min od ogai mar jotend migepe. Profesa Miawa wacho ni yo machielo mar duoko piny omenda ma sirikal tiyogo en dino rode duto mag kuo mar omenda mag jopiny kod apisas mag sirikal. Ketho pesa mag jo sirikal iyudo ni kaka an kondika tich tadhi kata training Mombasa tichak ichula tija to tija mondika michula msa chak ichula nang'o. Mar adek mondo mi
jotij piny mar Kenya kaka dakteche otiye yo makare mondo kik giwe tij sirikal ka gidhi tiyo tijegi. Omed jotij sirikal msara mondo joti gi chuny achiel. Magi yore mang'eny manyalo wacho sani ma wanyalo punguza go mahar garama ma Kenya. Lakini gimoro ni kia golo pesa matin manyo odhi miyo first lady mar jaod ker, jaod jalup ker, jaod cabinet secretary, mago pesa mathindo mane iluongo ni tokenism ok nyal konyo jo Kenya. Wadwaro ni garama mar piny odog piny gi bilion 400 kata 500. Duoke piny gi kiwango mokalo maduong' rang'iny mamalo. Kit kaka sirikal tiyo koda pesa. Adiere ka wacha adiere makende. Kenya ka kwa keto austerity measures kwa ng'uko kaka sirikal tiyo gi pesa, wanyalo kano mwaketenge bilion 500 higa ka higa. Mwabed kata gi gimiluongo ni surplus e budget. Ka Kibaki notime, pesa man wachoko 95% mane pesa ne choko, sirikal ne nyalo timo kila kitu. To mara ma pod wachoko pesa ni, to pod wachoko olo moko. Pesa gi dhi kanye? Ng'eny pesa gi dhiye e tich marach kod pesa. Budget manigi migepe mang'eny mopogore matimo tich achiel. Chenro machielo ma jatend piny William Ruto ne en chuogo aput moyiedhi mar nono gope duto mag sirikal. Okang' ma kamano oseyudo kwet kowuok kuom riwruok mar okinde pacho kae LSK mawacho ni tich mar nono gope mag sirikal mamalo kod sirikal mag counties en tij janon buge maduong' mar sirikal kata auditor general. Ker nodhi oko mar chik kuom chuogo aput makamano nikech chik katiba under article 229 subarticle 4H wacho ni tich mane ker ochuogo na aputno already auditor general emonego bed ni time. To nitie case mane a file against Trans Nzoia county government and the High Court constitutional petition number E003 of 2023, Kevin Otieno Ndago versus the governor Trans Nzoia County, that is His Excellency George Natembeya and 15 others. A case ni nena challenge decision mar county government kao teko e lwetgi mondo giket aput mar audit the county government. Court no yie kodwa mochiwo judgment in our favor. Kawacho ni county government onge teko mar loso aput makamano nikech mano teko ma katiba omiyo auditor general, and the same thing apply to the national government. Omiyo ker onge teko mar chuogo aput makamano. Chiko koyiene. Okil Kamaloka Kevin Ondago lero ni jatend piny onge ko teko mar chuogo aput mar nono gope sirikal ka owacho ni onyalo mana ndiko ne auditor general mondo chiw ler kata rito auditor general mondo ogol report mare. Gope ma Kenya nigo nitie office mar auditor general. Onyalo ndiko ne office mar auditor general, but katiba wacho ni auditor general 6 months after the financial year, the end of a financial year, onego bed ni auditor general chiwo report ne parliament. Koro ker nigi namba 1 yora 2. Onyalo ndiko barua ne auditor general mondo miwa report modwaro no. Namba 2, orit auditor general ochiw report mare for the last financial year in parliament within 6 months nikech financial year no mana dwe mokalo tarik 30. Koro auditor general pon time between now and the 6 months mar chiwo the same report mod o constitute ne committee mowacho ni omiyo pod wan gi thuolo onge gimo sekethore. LSK medo lero ni tiere komiti motelne kod auditor general kod migawo mar omenda mane ochuog mar nono gope sirikal mamalo kod sirikal mag counties kendo ichulo osara. Okang' machielo mar kumo jotelo moyier kod apisas mag sirikal dhi goyo arambe bende osenyuolo paro mathoth e kind jopiny. Profesa Miya wacho ni mano paro madhi duoko piny Kenya chien ka ojiwo migepe mag kedo kod mibadhi mondo ema onon jotelo mayako omenda mag jopiny. Chik moseketi mang'iyo weche mag lal pesa mag sirikal to gi migepe mopogore opogore kaka anti-corruption DCI otitijgi. Jopiny bunge ng'ato nogo madwa konyo jopiny gi chunye odhi okony jopiny gi chunye, lakini kiko gol pesa moro mwang'eya ni pesa migolo ni to kata in ionge go ofukuni
ma pesa mi kwalo gamoro. Mane gima onego koro otimre. Kik wabed ni koro watamo wabunge, watamo minister dhi go arambe. Mano wabiro dok chien kabisa nikech king'iyo adiera iyudo ni skunde wa madala ka wan wasomo gi skunde mag arambe mana jopiny manogero gi chunygi. Koro ka in ang' itamore jopiny kik dhi ger, jotelo kik dhi ger, nyithindwa biro chomo nade, wabiro gero osiptende wa nade. Lendo mar jatend piny ne obiro bang' jopiny goyo nduru bang' ja od bura ma Kapseret Oscar Sudi golo solro mar omenda maromo $20,000,000 e arambe e giko jumbe 2 mokalo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jalup jagoro maduong' mar KMPDU Dr. Dennis Miskela kod Patrick Amoth gin moko kuom jokanyo ma ogwele aput mar rango chenro mag jotije mag sirikal e migawo mar thieth. Apudno biro sumo paro ne sirikal e wi yore mag bero sekta mar thieth ma pachoka kod lai mibiro tigodo e ndiko e tich jochiw thieth 20,000 mondo konye chopo dwaro mar riwruok mochung' ne weche mag thieth e piny ngima WHO mayango ni jochiw thieth 23 onego ne jotuo 10,000. Apudno ma ochiwo kod jatend piny Kenya William Ruto biro konyo migawo mar thieth e rango chenro mag jochiw thieth kendo biro konyo e bero lwasi mar tich mar jochiw thieth e pachoka. E gwelono, jatend piny ogwelo Ngire Kamarogo kaka jakom mar apudno ka jalupne en Judith Guswera. Ka jogo mogwel kaka jokanyo mag apudno oting'o Director mar thieth ma Kojolo Dr. Patrick Amoth, mayande jatend migawo mar thieth ochwalo nyinge kaka jal moromo bedo Director General e migawo mar thieth. Ka joma moko gin John Masasabi, Tosef Din, Wilson Arwasa, Dorin Roda, jalup jagoro mar KMPDU Dennis Miskela, Francis Wafula, Habiba Mohamed, Lucy Mburu, Collins Kiprono, Victor Miseda, Christine Okoth, Caroline Mage, Jacinta Rwamba, Justina Wamae, Moses Muhanwa, Kachiela kod Bernard Ondenga. Edna Talama kod Morris Kaburi ogwel kaka jogoro mag apudno, ka Hezron Omolo kod Vienna Eyase ogwel kaka jokanyo mag kuku maduong' mar apudno kata sekretariata. Apudno mar jokanyo 24 koro nigi ting' mar nono kendo yango ohinga maduong' mamono jotije e migawo mar thieth tiyo e yo makare kod sumo paro e wi kaka inyalo ked gi ohinga go. Gibiro rango kaka jotije e sekta mar thieth osebedo katiyo kendo wacho kama onego gimed kete maino. Ka bende gibiro sumo paro e wi kaka onego ta jotije e migawo mar thieth koriwo nyaka e counties duto. Apudno bende biro sumo paro e wi chike mag ndiko e tich jochiw thieth duto kendo biro neno ni pesa ma ichulogi romre gi tich ma gitimo. Bende gibiro yango lai ma owinjo tigodo e ndiko e tich jochiw thieth 20,000 moriwo lakteche, nurses, clinical officers, joma tiyo e labs, jorwecho e kin mamoko kendo neno ni dwaro mar WHO mar jochiw thieth 23 neno jotuo 10,000 ochopo kare. E kinde ma gibiro bedo ka gitimo tijgi, jokanyo mag apudno nigi teko mar timo tijgi maonge ohinga moramora, ginyalo bago romo kod jotelo e sirikal mamalo, sirikal mag counties, kawo pach jopiny, ginyalo nono ripode, chike, oboke moramora manyalo konyogi e yor tich, ka bende ginyalo sumo paro kowuok kuom jolonya. Jokanyo mag apudno biro bedo katiyo kuom thuolo mar dweche 6 mabiro, ka jokanyo mag kuku maduong' mar apudno biro bedo ka migawo mar thieth. Moko kuom josiasa mawuok Kaluo oyango mar dhi nyime kod siro rowere mag Gen Z kaluwore kod okang' mar chung' motegno mar kwedo paro mar chik omenda mahigani kod kwedo loch mar jatend piny William Ruto magiyango ni osebedo ka ok dewo dwachgi. Magi ne giwacho seche mane giyuoro e ik mar jaoda Osumba Muruai mar Kisumu Kawango, Jotham Ajiki Onduka Kodhiamo. Josiasa makaluogo kotelnegi kod jaod bura ma Kisumu West Rosa Buyu oyango ni gichung' kod Gen Z kendo gibiro sirogi nyaka gikone eneno ni kedo margi ne Kenya okodhi nono. Kane giloso eik mar jaod Osumba Muruai ma Kisumu Kawango, mano Jotham Ajiki Onduka Kodhiamo, josiasa go makaluo kotelnegi kod jaod bura ma Kisumu West Rosa Buyu oyango chung' margi motegno kod rowere mag Gen Z kendo wacho ni gisirogi nyaka giko eneno ni kedo margi ne Kenya okodhi nono. Thurwa gi mung'e ni ng'ama nokoso gin jo UDM machieng' mane kuro gine chato ringo dhi kocha. Bunge koro ne onge jo giluongo State House tiwacho gimidwa kadhi to gibiro kata loso gidwa loso. Ka gibiro to ni put the question tiende ni mondo wago kura. To Nyasaye otimo berne monyiso Ruto ni kata koro ikawo bunge koro nyisi ni jopiny nitie nyithindo wuok kendgi
Africa higa 76 kane wasungu magapethedo ling ni koro gisetieko wach lweny koro pinjgi go lam gidwa ni jo South Africa duto koro puonjgi dhok mar African. Nyithinde manowuok maonge ng'ama nogologi manoneg nyithindo kaka nyoneg magini piny nodhi molokore. Nyowago no koso nyokwagoyo. Nyowagoyo koso nyokwagoyo. Gen Z chapo koso ok chapi. Ne mane an chief Gen Z mar Kisumu kajange jane ko madam mar Barak morito ne Raila Amolo Darak san Gen Z koso kan Gen Z. Don kunena to ane Gen Z. Ome ang'yo jomo gin Gen Z man kani ka to kaka Gen Z ma jodala ka ong'ewa gi wang' maber wanyalo kata moso ka mubete wa mosgi oso kik wa mosgi. Jotelogo otielo ni wuoth ma Gen Z nochako pok orumo gi ne midemide omiyo nyaka koro ginen matut ahinya to mar neno ni penjo kod dwaro Gen Z maduong' ochopo kare. Tuneno ka Gen Z osewuok mogolo Sakayo mowuok ewi yien to biro tie yien to ling'e tie yien kanyo pok owuok. Sakayo mwang'eyo nowuok ewi yien manor piny modhi e ode ma pok owuok. Uneno ka Gen Z obiro ma auditors bentie kata ma Gen Z. Auditors go masano rito wajumbe majokuoge. Gidwa nono gik ma wajumbe kwalo, gidwa nono timbe wajumbe, gidwa donje county government. Bende gimedo paro ne jotelo mapachoka ni Gen Z ok owuok oko ne jatend piny William Ruto kende to ne jotelo duto ma ok osebedo katiyo ne oganda kaka owinjore are malo nyaka piny koro nego jotelo ononre giwegi kuma gichung'e. Ne gidagi corruption, gidagi ukabila. Nyithindo gi okodhaw ne sirkal kende, nyithindo gi odhaw ne piny ngima kata kanisa, nyithindo gi odhaw nu. Wan wajumbe, nyithindo gi odhaw nwa. Emier, nyithindo odhaw ne ji. Wachikiru itwa, walokuru paro. Omiyo kama wadonje ni wan ka jotelo, obed jatend kanisa, obed jatend siasa, nyaka wakitre nikech Gen Z koro osedonje pa. Gen Z gima ne Gen Z otimo oyawo wang' jo Kenya makendo Kenya ok nochak bed kaka Kenya masani. Ewi mano gikoni gima koro timore ne jatend piny William Ruto timore nikech nyaka nokaw loch ok osebedo ka wuotho e adier ne jo Kenya. To miriambo krit go piny rito gadiera makipidho duma to duma manoti kati wach ndalo 100 nini pidho njugu to manoti enang'o oduma. Ka ng'ato tuo to yath malaria mimiye kati kele yath mane to ken mar malaria kata obama makele kata ng'ami kele ko ken mar malaria to ng'ano ok biti mang'o ok bi chango. Miyo piny irito gadiera kata wan kokwa wacha adiera to gik moko ok bi timore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Jatend duond bura mar ODM Raila Odinga ochiwo kwayo mar tiego kendo puonjo joma mine kod joma nyiri e wi ratichgi kaka yo achiel mar duoko chien pogruok mantiere e kind oganda kaluwore kod kit chwech margi. Ka oloso Migori e kinde hingo nyasi mar Rosa Oyo mane en miyo mokwongo manobet jachiw thieth pachoka, Odinga omedo ni joma nyiri onego mi thuolo maromre kod joma yawuoyi mondo okonygi e chopo lek maggi. Olero ni oganda mathoth medo thiro ratich joma nyiri kokalo e keny ma omondo kendo nenogi kaka yor yudo mwandu mamonogi yudo somo makare. Raila ne osir kod jotelo mamoko mane omedo jiwo rowere mang'anyo ni gidhi nyime kod sundo sirikal kuom mago magitimo maricho. Jotelogo bende ne omedo ni ng'anyo mar Gen Z okelo lokruok mathoth kendo nego dhi nyime mondo okony e tieko mibadhi kod telo marach. They've just told you that she was baptized in 1929, confirmed 1936. But they have not told you that she was the first African nurse, the first woman who went to school and trained and qualified as a nurse in the whole of the Republic of Kenya. This is the lady lying there. The whole Republic of Kenya. A society that does not empower the other gender cannot prosper. I want to request the young people, now that you have graduated from that hustler narrative and become Gen Zs, liberators of this nation, stay there. As you have said correctly that you are partyless, tribeless,
and you are everything, I want you to know that what you are doing is about the spirit of the nation. And as a country, we must now have a conversation on how the politics of this country is going to shift forever, so that this country can never again be a preserve of just a few people and just a few elite. Dennis Kaikai ma en japuonjre e skul sekondari ma St. Veronica Siritanyi manochiel koda magina e kinde ng'anyo e boma ma Bungoma oiko dichieng' makawuono e dalagi e gwenge ma Masuno e kar chung' od bura ma Bumula. Jotend riwruog Azimio ka otelnegi kod Eugene Wamalwa wacho ni gisiro lwedo ng'anyo mar rowere mag Gen Z ka gisundo sirikal kuom tiyo gi teko mathoth kuom jong'anyo kendo kwedo ote mar jatend piny William Ruto mar riembe tich jotije sirikal moseromo higni 60. Bende rowere mag Gen Z manochopo iko makamano ne olero ni ok gibiro dok chien gisundo piny owacho kuom mago magiwacho ni ok dhi kare. Tunataka justice for Dan. Askari aliyempiga risasi anajulikana. Leo nikija Bumula nasherekea shujaa anaitwa Dan. Tumesherekea shujaa Kimilili anaitwa Willie. Willie is the great grandson of the freedom fighter Elijah Masinde, who was our prophet but also a freedom fighter. So we have honored Willie today as a freedom fighter, as a hero. Na leo tuko hapa Bumula kusema Dan is also a hero, he shall never be forgotten. Religious leaders wamesema dunia inaenda mbaya. Hata World Bank ikamwambia mambo ni mbaya. Zakayo asikii. Ilibidi hawa watoto Gen Z ambao tuna support kabisa. Sisi tuko na nyinyi kabisa. In fact musilegeze kamba. Manake mimi nilimsikiza sana Rais Ruto wakati alikuja kuaddress dunia hii. Ile mambo alisema yote, unasema ati mtu akifika 60 years aende nyumbani. Wewe anza na cabinet yako. Kama mtu wako 60 years, kwanza anza na hao wote watu wa cabinet yako. Iko watu karibu 6, karibu 10. Cabinet wako 60. Your Excellency, tunataka ile sheria unataka i-apply kwa mwananchi mdogo, i-apply pia kwa mwananchi mkubwa. Jopiny modhuro ne omolo e wuoth manobagi kod mbui maduong' mar kambi mar fwambo mar Royal Media Services mano Citizen Digital e wituo sukari okinyi makawuono e papa mar Carnival Nairobi. Wuodhni notigodo e puonjo oganda e wi midhiero kod kaka inyalo kos yudo tuo mar sukari kod mumruok mar remo. Kambi mar Royal Media Services emane tayo chenro mar wuoth e wi tuoni kendo oseket apisas mawuok e bede mopogore e tayo chenro makamano. Wuoth mahigani ne geto choko omenda maderoma milion 17 kendo konyo nyithindo mohew 5,500 kod rowere moseyudo tuono e ondamo mar type 1. Effort is step out in support of children. That is one of our key pillars in the management of diabetes in this country that we are involved in. We are also involved in increasing awareness about diabetes in this nation, improving the management of diabetes patients in this country, and empowering people with diabetes to live positively and to live for long without complications of diabetes. And I'm grateful because I have one who is diabetic. Right now it's about 1 year since she was diagnosed, and I'm here to support the organization and to be thankful for each and everything, for our sponsors who has lent a helping hand, and I'm grateful. Nyakora Mugia Juanga adwa mar mondo mi wakau yueyo mokwongo e weche manyien mago imore otieno makawuono to kapok adhi e yueyo we asomo kuom ote ma uoronwa otieno makawuono. Monica Akumu wacho nasemolo kaka pile kendo aneni maler ka wuok Dubai kae ramo gi ler kabisa bende amor kakikelonwa weche manyien e yo mong'ith to adwa wacho ni gima sirikal onego tim mondo dongruok e Kenya obed mbele mohingo expenditure en ni mondo corruption okuma kabisa, otherwise an kodi nyaka giko. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Ote machielo ouko Jamasala wacho nanenwa e yo makare ka entiere Kisumu
Kisumu, Nyamasaria. Ote mamoko mabende podumedo chwalonwa odiochieng' makawuono katotieno makawuono. Vitalis Ochieng' wuod game karari wacho ni Joyce Oduor an kodi weche manyien. Adiera makende ni migepe ma jotelogo nyaka ndusi eka pek mawaneno ni kikwane mondo onge kata mana tich magitiyo makonyo jopiny. Ogolgi gidong matin. Harambe bende magigolie omenda mathothgo giwe. Alex Yoga bende wacho na winji makare kawuok Kabondo Ramula. Erokamano ahinya kuom ote muchwalono nyaka Ramogi Ajwang'. Wamodho pi matin waduogo wadhi mbele kod weche manyien mago imore. Bang' yweyo to bende abiro bedo kaduogo kod chenro mar mine wacho. Kik idhi mabor. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo. Mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live. Moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Kote nchini mbele tuendelee. Mbele Kenya twende mbele. Kenya twende mbele. NCBA. Go for it. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the Hummingbird Tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro mora mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore sa 12 okinyi. Manera Mugi TV. Nyakwara Mogejwa nkoche pungeso kama india ni Saturday sangwe no tieno wakelo ni chendro mamit kabisa milingo ni Thum Dagmon. TikTok anapenda kuzitoka. TikTok anapenda. Wanti rekoda gimlango ni Adek Maliet, in short tatu mo. Jomiel kachel gi jongolo mopogore makelo nwa mana moro. To mana sitting room ni kanyo mokelo party. Jok manigi talanta. Wanti rekoda jofumu kayo. Hello. Wanti rekoda MC. Move your body, go vibrate. Fire, girl, turn around, rotate. Chendro itayo ni koda Kolo instrumental. Kachiel koda Lin Ramogi Nyanya Kachito. Chendro lungo ni Thum Dagmon. Pull it over, pull it over, pull it. Nyakwara Ramogi. Bende ing'eyo nonro mar gweng'u. Chakawine mano chako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere.
kia ati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda kaluwore kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwenge wakatielo makawuono, wakelo ni nondo mar gwenge yo koloni kendo mi lere nyinge, chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, umbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Jojo Oro, Japolo, ok en padri kata bishop, en jatuk rugby kendo tugo ne team mar Shujaa. For the third place, second place, gold, mana gima wadwaro. But ng'eni mondo ichop kanyo nyaka ichak gi piny ka. Japolo makinde duto nigi oledhi mar miele timno mar Kenya. Lero ni mogo e gino mane oywaye tuke mag rugby. Skul nathagora ok nachiemo, ok nimiya chiemo maber. Uro kana chako no ka jogi miyo chiemo maber, wacha ne wadonje gi miyo chiemo maber. Tudri gi James Opondo chieng' Jumapil komi sigand Jojo Oro e kinde ma tim mar Shujaa timo ikruok margi ne tuke mag Olympics. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro mora mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare, keti e mbele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili Kalo, kochakore saa 12 okinyi, mana e Ramogi TV. Nyakwara Mugejuang chenro mar mine wacho otieno makawuono watwa kotudore kod chenro mar serikala mar ng'ado wi budget mare ma ibiro bang' jatend piny Kenya William Ruto na winjo ko wacho ni nitiere moko kuom omenda manoketne sectors mopogore opogore pacho kae mibiro bed ka igolo oko kendo mano koro biro bedo ka nyiso ni nitiere omenda moko makoro biketi ne migepe makamago kwachiyo kod ranyisi wantiere kod apisi mano mar min oda jatend piny Kenya, min od jalup jatend piny Kenya kod min oda jatende joten migepe mago moko kuoma apise manyaka sani koro omenda magi ogol oko ewi budget manosom mar hik omenda mar 2024-2025 omenda maderom bilion 177 sani koro ogol ewi budget makamano to magi duto bende biro bang' ka serikal ma pacho kae kata jatend piny Kenya William Ruto norema keto koke paro mar chika mar omenda ma pacho kae kata mahigani mane koro nyaka sani koro miyo budget mano mar trilion 3.992 mano som e pacho kae budget makamano koro nitiere rema mar omenda maderom bilion 346 manitiere rema omenda makamane budget mahigani mano momiyo jatend piny Kenya okawo okang' makende mar ng'ado wi budget ma hik omenda ni mar mondo mi omany yore mopogore opogore mar neno ni serikal otiyo kod pesa minyalo choki e pacho kae mondo otagodo tije mage e sectors mopogore opogore kotudore kod ng'ado wi budget Nyakwara Mugejuang mane twak madabedo godo otieno makawuono kod janon weche mag uchumi mano Masi Ongonge matudore kodwa achiel kachiel e yor lony manyasani mano mar Zuma oimore Masi iriyo nade otieno makawuono to kotudore kod okenge ma jatend piny Kenya William Ruto ne olando mano mar ng'ado wi budget mare bende en okenge makare manyalo konyo piny Kenya odhi mbele kata bedo ni pesa makamano koro onge nyaka sani. Masi Oimore Joyce ko ing'iyo budget ma ne ogol finance bill ma 2024-2025 higa 24 ma higa 24-25 dhi chuno ni kaka nogol bilion 177
mowach ni idhi ng'adi ma ok dhi timo ang'o, nikech kwang'iyo en yore ariyo ma sirikal yudo godo pesa ma gitiyo godo. En ni nyaka chulo ushuru, to machielo ma gintiyo godo kaka ginyalo yudo pesa en ni nyaka koro wadok ang'o, waduok budget piny. Koro budget piny kaka ne jatend piny osewacho ni idhi duok budget piny gi bilion 177. To gimachielo monego bed ni sirikal ne ng'iyo ni nitie gik miluongo ni leakages gi inyal tim. Wasewacho kinde ka kinde ni waonge pesa to wachoko, but king'iyo komachielo en ni pesa ni itiyo kode nade. Koro ka ne ng'iyo gik manowacho, ma achiel kuom gi ni parastatals kata state corporation, matiende ni kembe mag sirikal idhi duok piny. Ma gimosebed 47 idhi onego bed ni ing'ado oko, bedo dissolve. To king'iyo ma en gimosebedo kiwacho igni kia higa 26 mane jatend piny mokalo, jatend piny ma koro nowe tich, nowacho ni nitiere kembe mek sirikal gi ma gin tich gi gin chama pesa. Koro iyudo ni choko pesa ka jopiny to gin gi chama magi manyicho onego bed ni nosetim chon. But shida madhi bedo nikech nowacho ni jotije parastatals gi idhi duok e ministries. Matiende ni gimidhi yudo ka en ni budget mane chulo godo ushuru cha idhi gol kove parastatals badhi bedo dissolve gi tidwoke ang'owa, idwoke ministries. Mamano kata kaka dhi bet ni nitiere savings madhi bede kata duoko omenda mitiyo godo pod ok wabing'eyo. Kasto gimachielo monego sirikal onego bed ni tiye kabisa mwasebedo kwa wacho en ni jotich piny, jok mondegi gi sirikal, nitiere pesa mang'eny ma itimo ang'owa miketho. Iyudo ka jogi gik machalo training manochakore kata ka jo wabunge ni iyudo ni wabunge owuok ni dhi timo gimiluongo ni benchmarking kata ni training mitimo oko. Dadang' sirikal bed ma ni gima gidwaro ni gimin gima ni gidhi timo gima giwacho. To kata dweche 6 kende Joyce, kadang' watim ang'o, kadang' gol wach ni ji dhi oko ni kia dhi training, dhi benchmarking, gidhi neno. King'iyo gigo maber, gina wuotho ni jo sirikal oseyudo ni nitiere kidhino, ichulo ni ndege kaka jo bunge tichulo ni ang' ne gidhi first class, michulo ne gi ndege. Kidhi hotel ma gidhi dak kendi chuli ndalo mitimo ka ibet oko ndalo 10 tichulo ni ichuli tich madine ni ntiere kaini ichuli tich monego bed ni tiyo timi yango imi allowance gimiluongo ni per diem. To kang'adi matin masi bende nitiere migepe kata wanyalo wacho ni migepe mag sirikal kata kembe mag sirikal mago maderom 47 manyaka sani koro nowach ni kaluwore kod tije magitimo machalre ibro bed ka ivunjo gi kaito iriwo gi kod migepe mamoko to jotije makamago bende ibro bed ka itero mar mondo mi otie kembe mamoko. Kwang'i adira mano bende en ng'ado budget adira kaluwore ni kata bedo ni ogol kata olor kembe makamago to riwgi e kembe mamoko to jotije makamago bende podi odhiga dhio. Mano bende nitiere lokruok mobokel adira kaluwore ni jogo dong be podi bro bedo ka tiyo kendo sara podi bo bed kichulogi kose bo bede yo machalo nade Masi? Mwa wacho ni kaka nawinjo ka wuoyo mbele na nowacho ni Zakayo oselo lakini pod obede tie yien nikech king'iyo kembe 47 gieni kata koket gi ni korok gi ti to jotije gi tolo ogol mshahara odoke ang'oa odoke parent ministry ma iyudo ka recurrent budget ma mshahara mwasewacho ni osebedo mang'eny kabisa en atamalo 48
ma onego beni odok piny to atamalo 35. Ko iyudo ka mano en transfer ni oloko chal ni igolo lweti ko achich tidwoko ang'o? Idwoko ko acham. Mano gima ji ma takidhi duok tiyo gi pesa piny kanyo to onge. Ema nowacho ni austerity measures kata weche mane jatelo wacho ni idhi duok godo tij pesa piny. King'iyo gi kata mano wacho ni CAS ni ok dhi ndiki. Mano ne en gima kata budget mar higa ni nikech kot nosetimo ang'owa, kot nosetamore ni CAS ok tim ang'o, ok ndiki. Makanyo to tim ang'o, owuondowa. Gima onyalo wacho maber kabisa ni kata king'iyo ni jok ma jotich sirikal ma igni 60 ng'ato kose retire iyudo ka pod ichako imiye contract mondo ti. Sani ni kadebe kabisa to kata iga nikech gimwang'iyo nyithindo man waneno kowuok oko kande nyithindo ka ng'eny kabisa Joyce. Ni nyithindo ka iyudo ni nyathi osomo kendo gin nyithindo mosomo kabisa. Iyudo ka jonyuol otiyo gi pesa gi otero nyithindo e skul kasti biro ni dhi bet gang'o ibet gi nyathi e ot. Ma anto kaka neno to finance bill nieni ena trigger. Nyithindo gi osebedo gi weche mang'eny kabisa ma kata wan wasetimo kaka wan jopiny bende wasebedo godo to kwa wacho gande to jok mwaluongo ni political class kaka gitimo kaka giduoko ji. Koro sani ni nyithindo gi nomiyo ang'owa kiyudo gik magi wacho ni confidential budget manyiche kia ni en $1,800,000 be otimo ang'owa ogol. Gimachielo ming'iyo mano chako wacho kendo ni Harambee ni jok tich sirikal ok dhi timo ang'o ok dhi go Harambee. Ma ne en gima nogol chon ok sani ema ang'owa chik nosegole chon. Masi gimachielo ma bende dagom mar mondo mi walose en kotudore kod gope nikech wang'eyo ni gope ema thung'o piny Kenya ahinya nikech bende wang'eyo ni sirikal kinde mang'eny ojawacho ni nyalo bedo ni budget ma wakalo e hikomenda ka hikomenda nitiere malo kaluwore kod gope mathoth mane sirikal oyudo ka nitiere e kinde mane gidonje telo. Gope ma kamago ere kako onego bed ni ichulogi kaluwore ni nyaka sani wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto nochuga puta mabro bedo kanono kaka gope nitiere sirikal mamalo kod mano mar counties kod neno kata manyo yore mag chulo gope makamago. Wach gope go to wanyalo timo nang'o kata bedo ni sani koro ong'ad budget mano mar hikomenda ni. Wach gope kata sani onge ng'eyo malong'o ni gope Kenya gin adi. Nikech mokwongo noket siling ni nonengo be ni gope Kenya ne chopo okwongo onengo be no chopo million ne nitiere gimowacho ni siling manoketi mane ni gope nokonengo be ni kalo kanyendo. Kasto jogi odhi obedo mariek to gidog giloko ni koro gope onengo be ni ena percentage mar ang'owa mar gross domestic product GDP. Koro iyudo ka GDP to keeps on fluctuating. Ok en ang'o ne nitiere gimowacho ni GDP keeps on fluctuating. Ok en ni ochung' kamoro ang'o kamoro achiel. Koro king'iyo kaka by March higa 2023 gowi mane wantiere godo ne en $9.63 mane en 66% ama tamalo 66 ma GDP ma Kenya. Koro gope to dhi chuno ni nyaka watim ang'owa nyaka wachul makata budget manoketi ni nwadhi chulo gope tibo chul makata koro wadhi kwayo mondo kok watim ang'o wachul to gope to nyaka ang'o jo Kenya dhi tim ang'o chul. Gimwadwa ni wang'e sani ni
gimiluongo ni domestic borrowing. Miyudo ka serikal okawo pesa ni ei jopiny ma Kenya ka onge ng'eyo ni pesa no en pesa di. Kendo iyudo ni mano ng'eny moingo katang'o, oingo kata mwakao oko machalo ma kuom IMF, World Bank ng'eny ma iye ma piny ka ni serikal otimang'o, ouso bonds o timo nang'o ng'eny moingo ma onge kata ng'awo ng'eyo mano. Koro nyaka serikal duoka tiyo gi pesa ne piny mondo wayud pesa kaka watimang'o, kaka wachulo mondo wachul gope gi eni. Waseyudo ni serikal ni ema tiyo gi pesa mang'eny moingo te. Nikech king'iyo kaka pesa michoko gi jo KRA te, pesa ni dhi e yo mang'eny mitiyo godo to ke yo maber. Kata kaka wuotho, kaka jatendo osebedo kotimang'o, osebedo ka wuotho. No wacho ni omanyo ne nyithindo gi tich. Nyoro ka ne nyithindo gi obed, nyithindo gi nonyise ni en tije momanyo ne gi okogo, ni gidwaro tije goendo. Gin gidwa nikech king'iyo, utiyo gi pesa mang'eny sani. Naneno ka giwacho ni gimedo pesa mar HELB, miluongo ni ma funding model man niche gikelo manyien ma HELB, ma beji mang'eny pok otimo gi mang'eny pok owinjore. Ni gimedo pesa noendo. To koro kisetiyo gi pesa mang'eny e puonjo nyithindo, to ang'o midwa ni mondo nyithindo gi odhi otimang'o, odhi oti oko. Matiende ni skills ma ipuonjo nyathini kasti tewe ni mondo odhi oti ka jirani. Nyithindo gi nonyise ni gin gidwa ni mondo gitimang'o, gitiye piny gi kaeni mondo gichul taxes piny kae e piny gi kaeni mondo gitimang'o, gi develop piny gi. Mama no te en adieri. Nikech kata in kaka in aparo to kinyal puonjo nyathini ni to ka gine ni tidwa ni mondo idhi timang'o, ine ka nyathini timang'o tiyo ka jirani. Gimachielo kendo ma serikal ni nonego, nikech kata king'iyo mana mapiyo piyo masi thuolo marwe maneno korumo, mana mapiyo piyo kaachiel kod wach ni mogik kotudore koda ng'ado wi budget. Kauno waonge thuolo malach ahinya e twak ma kamae. Wacho ni gik mane president owacho, king'iyo ne gin ma gik moko madhi 10. To madieri ma kaka dang' wach ni mantiere minyal wach ni nitiere kaka dhi duoko ich pesa piny en matis ndi. Ok gin mang'eny kaka opawono. Maber samoro kata kowacho ni 177 billion ni gidhi timang'o budget cut, yudo ka bibedo matek mondo timang'o mondo obi odog kama nendo. But king'iyo kaka wuotho ma ji dhigo oko matich serikal, king'iyo gi wabunge, naneno ka wabunge mshach gi mano osemedgi odok ang'o, ni wacho ni tarik 1 dwe mar 1 osedok oduoki kaka mshahara ne nitiere chon. Wanyalo timo kama nendo. Kata king'iyo CDF gin gik ma iyudo ka basari CDF itimo godang'. Koro gimwa wacho ni sani yeni jotich serikal nitie gimiluongo ni lifestyle audit. Onego tim lifestyle audit ne ng'ata ma ja serikal, kata kitimo bang' higni 2 onego ng'e ni iyudo pesa di. Ma en mshachi, nikech mshahara to ji ong'eyo te ni jatich serikal ka in e gine maka tiyudo pesa di. Koro ma en mshachi, to magi gik mitimo, mwandu miyudo gi iloso gi nang'o. King'iyo payslip mar kata MPs, iyudo ka payslip ng'ato onge gimoyudo. Nyisa nena ni ng'ani eni kata en MP odwa survive nang'o, nikech nyaka nyithinde mogik masi thuolo e morumo. Wach ni mogik mosahinya, wach ni mogik thuolo marwe morumo. Ana wacho ni it's a small and gine matis kabisa kaka serikal onyiswa ni ka en non-essential travel, gik machalo travels and gang'o gini onego gol te. Gimane serikal wacho ni ging'ado ni budget cuts ki magi to omulo wa mula gimo. Pok ochako timang'o, pok ochako goyowa. To nyithindo gi
To nyithindogi Joyce to pod bok titimo ang'o ok biwe. Erokamano. Erokamano ahinya CPM Mercy Ongonge kuom kawo thuolo mari otieno ma kawuono mar mondo mi wabed kod twak e chenro mar mino wacho kotudore kod ng'ado wi budget. Nyakwar Mugia Jwang' yiena mar mondo mi akaw yueyo mar ariyo e weche manyien mag oimore. Bang' yueyo taduoga dhi mbele kod weche manyien. Kik idhi mabor. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Milii na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. E aluora moro ka moro, jo tario fwenyo ni winjruok bedo e yo mane ok gipar. Ne, kiki koda winjo. Miyo mane nogano kadwa gi jirende. Miyo mane en janyuol achiel kende temo ahinya rito nyare. Ya, ang'o ka in? Nitiere wuoro mane temo matek mondo bed gi winjruok maber gi wuode. Wach moro misekoso kae donge. Jirende gi mane onge gimoro amora machalre yudo ka donjo e winjruok. Kata wakosana nyathi ok donji makosa marwa. Ginyagore gi pek mabiro, gibedo janyuol kod bedo osiepe. Pio. Mulitino. Pio. E sigand hera, joot yudo thuolo mar ariyo ne jirani e Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo Nyakwar Mugia Jwang'. Jotim nonro e weche mag pur kod lokruok mar kor lwasi dwaro mondo piny owacho oti kod nonro e loso chike matayo weche mag pur kinde ni mantiere lokruok mar kor lwasi. Mai biro e kinde ma jopur dhi nyime kod puro kothe machiek ka kinde koth machuok kaka bela. Jojuma nigi mathoth. Lokruok mar kor lwasi kelo kedo koro pod medo kelo midhiero e sektor mar pur e piny Kenya kaachiel kod piny mangima. Okenge mopogore opogore imedo keti mar bero wechego mag pur e kindeni ma midhiero mar lokruok mar kor lwasi pod thiro wechego mag pur e piny Kenya. Jopur mathoth e kaunti ma Migori dhi nyime kod yore pur mopogore opogore ma oting'o pidho kothe kaka mano mar bel manyalo timo maber e kinde ma koth tin. Koro bel ni eri wapure watimogo intercropping. Koro intercropping wani odhi maber. En kwa pure to gima nyalo miyo wa challenge to mana koth nikech kocha bit ka gima dry. To wasebedo kwa dhi kode maber kendo oduma bende wapuro, rabolo bende wan go to gi kitchen gadi. More tiyo kod farmers in terms of research kendo wapuonjo gi practices manyalo medo chiemo mondo opur mang'eny kendo households mondo obed gi chiemo mang'eny. Bende gitiyo kod mboleago mok mag duka magin mboleago ma igolo losruok mag jamni kaachiel kod moko kaka yo achiel mar dwoko piny nengo mar pur. Kech mbolea wayudo from chieth gweno gi gik mwapidho oduma instead of burning waloso kode mbolea. Koro regenerative farming ni en farming ma so cheap ma koro people think ni en backwards. Ma wan go nyocha okwa apply fertilizer ahinya to nikech koro ji use chemicals ahinya weche mag pidho nyanya, pidho alot, waluor ni in future lopane koro biro dwaro fertilizer naturally. Koro ma be luoro mwasebedo kaka jopur, koro ma miyo kata mana valuable crops machalo kaka
onions mane bed ni wapidho samoro nikech ok nyal chiek ka onge chemicals mobed applied. Ka opogore kod biro kod yore pur manyien, chike mopogore opogore bende osebedo ka ilose piny Kenya mondo koro osir yorego mag pur manyalo kelo nweng'o makare kindeni mantie lokruok mar kor lwasi. Ema kelo innovations and technologies manyalo enhance practices mitiyo kodo e pur. To koponi magi obedo transferred to the farmer, kendo harvest nyaka bed ni gibedo improved. Such once research findings osewuok, researchers wadhi oko kendo watemo puonjo farmers ni magi gik mwayudo, but we need to do things like this. Koro wapuonjo gi new methods, new practices and best practices maginyalo tiyo kodo to sustainably transform the food system and therefore to improve harvests and increase household food security. Jotim nonro e weche mag pur kuonde tiegruok kaka mbalariany wach ni thoth chike ma oseber ka iloso mata weche mag pur e pacho kae ok tim kaluwore kod nonro ma osetim e yore pur makare. Laktar Florence Oduor ma jatim nonro e weche mag pur kaachiel kod lokruok mar kor lwasi wach nitie nonro mathoth mabeyo ma osetimi kuondego mag tiegruok e yorego mag pur ma bende koro nyalo konyo mokalo e ber wechego mag pur e kinde ni mantie lokruok mar kor lwasi. Kata kamano thoth nonrogi okete tim. To gaps mantie e policy to nitiere nikech policy bedo iloso gi leaders to there is no onge engagement kind joma loso policy to kod joma create evidence manyalo inform policy. Koro iyudo ka policy that has been formulated and policy moko bedo based on the needs of the people on the ground. Pur mar oduma gi oganda wasebedo kwadhi maber to nikech wan mapur along the lake kogiko tieno rao iluongo ni hipo giwuok oko koro crops wagi ema gidwa ne gichamo. Koro ma miyowa hard time nikech nyadi ng'eny ne kod oduma ni e pap kata kod oduma ni e gine kanyo to chuni ni koro kibininde ot irito nyaka chieng' moro oduma ni bed ready makae. Jopur ojiwo piny owacho mondo koro keto kenge makare mar jiwo pur makare e kindeni mantie lokruok mar kor lwasi ma oting'o mano matego jopur e yore makare mag pur. George Juma, Ramogi TV, Migori. Anne Chesoena obedo jalocha mar miliona 1.2 e tugo mar Shabiki Avieta. Ndege mar Shabiki Avieta nofuyo momiyo Anne shillings miliona 1.2 ma en jaloch machielo maduong' e Shabiki Avieta. Chesoena ma en japuonj yo Kitale onyiso mor mare kaluwore gi loch makamano kowacho ni osebedo kotemo hape kuom thuolo malacha. Olero ni obiro tiyo gi loch makamano e chenro mage mag dongruok kaachiel kod nyiewo lowo. Okay, at first nilikuwa nacheza tu. Yeah, then like 2 weeks ago nikaamua nikaweka 10,000. We 10,000 hiyo ni ndege inafika kutoka hapa hadi Zanzibar, si ndio? So kuwekelea hiyo nikapata 200. Nikaamua nikatoa, nikaendelea kucheza, nikacheza, nikafika 500. Sometimes unajua ina flew. Tukarudi mpaka 100, tukaenda tena 700 hivyo. Huko unasikia huko attempted acha nitoe kitu kinaweza ni ramba. Kwangi na anxiety. So ile time ulifika 1.2, what was going through your mind at that point? Ulikuwa unafikiria nini? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulie. Na utulie. Kwanza uget tu kisha keki yako, alafu relax. Hiyo mambo mengine itakam baadaye. Congratulations to Anne Manze. Na nikiwaambia Avieta ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Ana alianza na so. Akadecide so iwezi. Mara mwisho akamwa 10,000. Wewe ndio captain. Wewe ndio unaamua ndege yako inafika wapi, unataka mafuta gani.
E weche mag tuke ni tim mar Nairobi City Thunder ochopo e final mar basketball mar jok machuo e pacho kae bang' loyo Equity Dumas 3-0 e alap manyayo Gymnasium. Thunder mosebedo katimo orako margi Shauri Moyo noloyo jobengi mag Equity 77-54 e tugo mar adeka. Thunder nochako maracha kendo giwito kuota mokwongo mar tugono 11-13 kaka kamano e nus mokwongo ne giloyo 29-26. Robo mar adeka mar tugono ne giyudo loch mar 20-18. Sani koro gibiro rado gi Kenya Ports Authority e final. Say is I'm so relieved to be done with these guys. These guys are such great competitors. You can see whenever we play them, even leads are just not safe. You know, they come back even when we have big leads, and so I'm really happy to be done with them. They didn't play well today. Thunder really did a very good job today. They shot the ball well, and the other guys, according to our plan, started playing very well. So our defense was just chasing them along the way. I think they played extremely well today. Nyakwara Mugejongi kanye mochopo godo e giko mar weche manyien mago imore. Jenzi moro ma Migori wacho ka ena par ne gavana margi ni gidwa penjo gi weche mag staffing, revenue collection kaachiel kod weche mag health kod ECD progress e county ma Migori. Nyakwara Mugejonga erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka wachopo e giko mar weche manyien mago imore. Ibed kod otieno maber, oriti masani, nyinga Joyce Oduor, nantiere kae kod jaloko marwa Belinda Adhiambo.